TV. Ringre ji mamoko 14 oyudi kendo e puodho mar Paul Mackenzie e gweng' ma Shakahola County ma Kilifi e seche ma chenro mar kunyo liete odonjo odiechienge mar 2 kawuono ma kelo ringre duto mosekuny nyaka ji 21 chakre odiechieng' manyoro. Apisas ma bende tayo chenro no kwayo kony kaluwore koda pek mar tich kod lach mar alwora magitiye. Sifros Okinda nigi mathoth. Chenro mar manyo ji mane olal kaluwore kod puonj din magalagala ma Malindi koro lokore chenro mar kunyo ringre lowo malachne romo e kamiaboro. Odiechieng' mar 2 ringre ji 14 nokuny e buche 7. Bura achiel ne ni kod ringre ji 5 kamoting'o nyithindo 4 kod 100 miparo ne gin anyuola achiel. Bur mar 2 noting'o ringre 3 ka buche 3 mamoko noting'o ringre 1 moro ka moro. Tok tieko kunyo e alwora mokwongo, apisas go nodhi nyaka e lo machielo kama wachore ni nitiere gi liete moko 26. E apedhano ringre ji 4 noyudi e buche 3. Ma chopo kwan ringre duto mosekuny kawuono nyaka 14 ka thothgi gin nyithindo. Katika kaburi moja kumepatikana baba, mama na watoto 3 ambao tunashuku kwamba ilikuwa ni familia moja. This is worse than the Wagala massacre. From our estimation, this is worse than Yala. This is worse than Tana River. Yale ambayo yanafanyika huenda hata wale ambao wako karibu kupoteza maisha yao wanauawa na wenzao ili waonekane ni kama kwamba wameweza kutekeleza. Apisas magriwruok ma ok mar piny owacho wa Kiafrika koro kwayo kony kowuok kuom jokanyo mamoko kaluwore kod pek mar tijno. We are calling on a multi-agency team to come here and comb this 800-acre land. The DCI homicide team are doing excellent work and they should be allowed to continue with that work. But the police, they need support to comb this 800-acre piece of land so that we can rescue more and also, maybe unearth more mass graves that could be in any of this area that we are in. Nyaka sani ji 29 osetho, 21 gin ringre ji mosekunye buche, ka jomoko 8 noyudi e bungu ni kotho. Ewi ma jotend riwruoge makedo ne ratich oganda koro dwaro mondo piny owacho oket chik mabiro gayo jokristo kuom puonj magalagala kaka mano mar tweyo nyaka tho. Puonj mabende itudo kod jayalo Paul Mackenzie ma osebedo ka chwalo yie mare e alwora ma Malindi. Religious institutions, every church, every mosque is regulated. We can't have people who just wake up one day in the name of a calling to, drive people on a suicide path. Every church, every mosque, every temple and synagogue must belong to a registered, structured framework. Sifros Okinda, Ramogi TV. En wachno mabende pod medo nyuolo paro mopogore opogore.